kabisa. Koro mano nitiere category mar stress koso nango nikech koro chal ka gima koro jomoko tiyo gi jowetegi Yes. e chwalo nikech nango miyo ni koro kinyi makawuono an ka wan yuda kata mana ka iseyuda e online sites kata mana mbui mopogore to koro idhi mikaw ngimana nikech koro atamore miyi pesa. Ineno gima timore ka onge kata constitution chike okoyie mar kawo ngima ng'ato ne pesa. Ting'eni nitie jok matimo gini kaka biashara. By the way, kidhi e dating sites go, iyudo ka nitie jok miluongo ni scammers. Scammers gin jok ma dwaro ni oluwai kata okel machiegni mondo ogol pesa kuomi. To pesa ni ibiro gol e yo mang'eny. Ni chalo mana kaka Didi Town ka to ng'ato go ingeta. Odwaro ang'owa, odwaro pesa. Koro iyudo ka nek mane chalo kama en nek mobedo orchestrated, en nek mobedo planned, opange mamit ni stage 1 watimo kama, kendo stage 1 unyalo biro, wanyalo go baga kodi, wachiemo mi neka ang'ama kawaida, ang'ama ber, kamano. Stage 2 koro wanyalo dhi kata mana kendo oko kendo kamano. Koro stage 3 wacho ni okwadhi wawinji dendwa maber kama. To kanyo ema chronic DI nikech ka ng'acha nyocha dwaro mana pesa kuomi. To pesa ni sama koro koyude kata sami resist, sami tamri ni koro pesa no konyagi to koro ema nek wuok echa. Koro obedo maundu kendo. Dr. Manyang'eni wadong' gi thuolo matin ne dakika 20 mar mondo mwatiek twak makama to ginero momiyo giwabedo